kanyo makare ahinya kendo yie mar mondo mi adhier Winrex manitiere bathe kocha. Winrex in korka kori e thuolo mano mar higni 4 ma jatend piny Kenya William Ruto osebede telo kendo osetimango ne rawere to bende nitiere kaka osedeo wang' rawere kalure kod manifesto mare mane ogoyo godo debe mane higa mar 2022 mane en mano mar bottom up ne temo mar mondo mi ogol joma ni piny oting' gi malo. Winrex. Erokamano ahinya. Kirango tij president kuom higni 4 mosebede telo, an anyalo wacho gi pacha ni president jatend piny osedeo rawere ahinya. Nikech kata kirango sani nitie rawere mayudo pesa no miluongo ni Nyota Fund. To kopogore gi Nyota Fund business support nitie kendo mar tiegruok cha mar the skills mano nyiso ni jatend piny oseketo rawere mbele moloyo kwarango chien kaka ni jotend piny moko keto rawere. Kendo kirango yango e sector mar education e mbalariany yudo ka jatend piny miyo ji scholarship. Kendo kata nyocha nyando segolo paro moro ni jogo duto moyudo max manyalo dhi e mbalariany koro ibro chulne gi fee gite ma janyuol chulo manaka en modwaro chulo. To mano nyiso ni jatend piny oseketo rawere mbele sana. Yes.